Mana kumanya koronga juang dakika en prangwen tok sa pagari marukinyi gisani harwaki en nonro mar gazeti ni machiegni. Mana kapile wanono gazeti ariyo antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation motelo kana chako chenro bende nosenyisi thor weche mabende omi pek. Kiny maka wuono wendo mantiere godo en mana wuode Kisumu mano Cleophas Oluoch. Cleophas aroki ni machiegni nonro mar gazeti. Erokamano ahinya. Koro wada mana none. Wada none moko kuom weche bende sekelo weche manyien okinyi maka wuono. Kamano Sharo mana kaka wache gazeti gin ariyo madogo mantiere kar ka. Kendo mayudo ga thuolo mondo mi waranga ahinya en Standard nikech en monya bedo mantiere kode mano e yor lony manyasani monya bedo kwaneno kar kanyo. To kata kamano in kono mantiere kod weche ma kawuono wani gazeti mar The Star kod Business Daily bende kar kae. Iwacho ni kawuono weche thoth ahinya to mana ka koro kango wadhi kode ma idhi mi pek odiochieng' ma kawuono moting'o weche siasa ohala kod mago mag tuke. Ang'eyo weche thoth to kata kamano waneno gazeti mar Business Daily hapa ni thor wach mabe nagimiyo pek hapa ni achiel kuom gazeti mintiere godo kanyo. Dola sani oidho. Dola sani chopo siling pesa di? Koro ka siling dola achiel koro siling ochomo kanyo 150. Wach matek. Mano kama intiere kar kanyo tiende nang'o ka irango sani ero mano e ng'wech kama intiere ka ma dwe mar aboro intiere kacha 142 mano en gimoro man malo ka iwacho kanyo ni chakruok mar higa mar 2020 ne en kacha 100 sani koro tiende dola osebedo ka hidho kata bed ni okenge osebedi kiketo kanyo mar kelo resruok kata kamano dwache ni jogwek ma bende ichulo gi dola ema winjo wega gi sani jok ma chudo gi dola to winjo wega donge nikech koro kanya giti koro omenda mang'eny mondo mi chudi to imbe kinyiepo kinyiewo mtumba ka wuok oko kinyiewo mwandu moko ka iwuok oko titiyo kod dola chuno ni kacha koro itiyo kod omenda mathoth bende mano ka irango kacha ni in ma koro idhi kawo mwandu go ka in kocha in ng'ama ichulo piny koni ka ng'ato chuli gi dola nyaka lok rates magu ma Kenya ka kanyo tiwinjo wega iwacho kacha bende nyaka bed ni iyudo thuolo mar yudo omenda mathoth ahinya ka intiere kar kacha to iwacho ni kinde ma mago timore nyiso ni uchumi mar Kenya kata iwacho ni otegno pod nitie gik moko adek ma nyaka los nikech ka itiyo kod dola no mag timo ohala mopogore opogore oganda mathoth nyalo bedo ni yudo lal. Mana kamano nyakwar mgajuang kwa doki gazede madongo mantiere godo ariyo mana The Standard gi Daily Nation thor weche opogore. Daily Nation anno ka thor wach mabende gintiere godo gi otenre kod weche mag somo. Standard otenre kod weche mag siasa. Taparo ni weche mag siasa gi hema samoro japiny de gombo winjo motegno. Don Cleophas Inyambiro ni mana kama gintiere kar kanyo weche siasa kata ma gin weche moko machiegni ahinya kod chuny oganda sani. Wawuok e jumbe moko mokadho jumbe moko ariyo adek kadho kanyo oganda ne nitiere kod achiedh nade ka ne gin gi riyo mar winjo twak manya bedo kanyo kind kweth ariyo madongo mag siasa pacho kae. Koro aparo ni Standard ochiegni ahinya kod chuny oganda kata kamano weche mag somo pod gin moko marito. Aparo ni Standard nitiere weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwa mulo nyakwar mgajuang nikech aneno ka sa osebedo ka ringo matek. Cleophas dakika 43 watemo na mulo thor weche mopogore opogore ang'eni magi wabiro bedo kwa mulo to kata kamano thor wach maduong' twak biro bedo ka chako odiochieng' ma kawuono mane e kar jot mano mar Bomas ka bende igeno ni ji 15 mano yier gi Kenya Kwanza 5 ma bende no yier gi Azimio biro bedo mar winjruok en mana jatend piny kana loso odiochieng' manyoro kana nitiere gwenge mag Masawa wacho ni omor ni ogai mar Azimio Raila Odinga bende osebedo ka wacho ni en ok odwa mosruok en bende osebedo ka wacho gi lange ni mosruok ok gidwa koro en gima ber en mana ni owacho ni weche motenre kod high cost of living nengo ngima mapek ok en achiel kuom weche ma bende ibiro bedo kitwak. Sharon, weche mag twak ma kamae ang'eno mie peke ite kacha mar 13 to gima nitie kar kae wacho ni oge thuolo ma pod ineno ka jatend piny Kenya dhi ka gima yiere kod gik ma Raila Odinga wacho. Ndike kanyo gi dho Kizungu wacho ni no end in sight to chest thumping. Mano as Ruto and Raila teams plan meet. Gima nitie kar kae koro ka ochopo kama odiochieng' makiny gichomo kar romo no mano mar Bomas. Tiende ni oganda gi duto nyaka bed gi paro ma opogore opogore. Sharon kinde mane twagi chako ne wan kaka jonon weche mag siasa kod rango weche gi mag uchumi kod twak kaka osebedo kata kibago e kinde mokadho. Gima ne oganda yiere owacho ni twak obedi to twak Azimio kik mule weche mag pek mar ngima. Gidhi bedo ni gikonyo Kenya Kwanza tich margi. Ka oganda moko nene kamano to jo Azimio bende wacho ni oyo wan wachwalo pachwa mano mar twak nikech nitie oboke mokwongo mano lieki mokwongo mano ndi kacha kod Kimani Ichung'wah kendo paro mantie kar kacha no wach ni jo Kenya ni kanye jo Kenya mano dhi ng'anyo mamoko no wito ngimagi moko no yudo hinyruok nyaka kawuono pod nitiere ute thieth tiende nang'o wikide ma kore neno kar kanyo ni aya jogi nitiere ka kendo magi jok mane owito ngimagi kinde
mane Azimio bago ng'anyo. Ng'anyo ne en pek mar ngima mano mi pek. To Azimio koro dwa ni ng'anyo ni kata twak obede ka kod pek mar ngima. To jo Kenya Kwanza kono gini oyo ok odhi losi ewi ma. Koro gin gik mage mag bedo kata ka gilose. Kenya Kwanza nosechiwo margi, jo Azimio osechiwo margi. Nyalo bedo ni ka bedo gi pogruok e paro. Wadhi neno ka twak matielo mar adek. Wadhi neno kotore kata kochung'. To makoro wana kata ka Kalonzo Musyoka moto ni kweth Azimio ka Kimani Ichung'wa otelo ne kweth no mano mar Kenya Kwanza. En gimoro ma oganda rito winjo Sharon kendo arudi chieng' makiny kata wach no bede lela twak ma kama osebed kata kiloro dhoot mago twak ariyo mokadho kendo wawinjo mana report bang'e ka gisetieko gikonwa gik ma gitwak e wiye ma dhi bedo kata ka itayo e yo machalo nade koso en moro midhi lor jogi mawacho weche mag handshake bende iwinjo kanye gazet mar ite mar 13 one kanyo ni good relationship kind Gachagua kod William Ruto gawacho kanyo ni Ruto kik yie kata langi kik yie weche mag muosruok kod mano ma kweth mar Azimio jo Azimio bo wacho ni oyo ono kodwa gino tekni mok gidwa bende Azimio parni nomiyo piny owacho mar mondo mitwak makamagi obagi e kind thuolo mar ndalo 30 nane bedi bagi chakre chieng' wuok tich Kenya Kwanza nokwayo mar mondo gichake chieng' tich ang'wen koro en twak Nyakwar Mgajuang mabende nyawadok Cleophas Oloch biro bedo gode chenro mar mbaka oromo kopogre gi Nyakwar Mgajuang Cleophas donjane na e it gazet maiye e ite mar adek nitiere nonro moro ka mabende notim e yo makare gi achiel kuom ute fwambo e pacho kae Nyakwar Mgajuang weche mabende osebedo ka timore kama bende jodongo osebedo ka jotie wachore ni nitiere gwenge mago mag Masawa kanisa moro mar PCA Homa wacho ni en dala mitayo kod kanisa mano mar PCA wacho ni jodongo ngima maggi ok osebedo makare men nonro mabende notim kod achiel kuom ute fwambo e pacho kae aya gino timore kama jaod bura mare en Kimani Ichung'wa ma otimore kar chung bura ma Kikuyu mane kama nitiere Thogoto kama nitiere kar kae ma en kanisa ma oganda moko osebedo kacha ang'eni oganda mathoth ahinya mantiere masa mar piny Kenya ong'e kanisa ni mano mar PCEA kendo gima timore kar ka jafwambo ni mano mar BBC osebedo ka timo nonro ne Sharon kuom mokalo higa achiel osetime kuom dweche 18 ka entiere piny Kenya mano ka entiere piny Kenya nikech en nya Kenya matiyo ne od fwambo no kendo en bedo wuok e masawa mag piny Kenya kajo osebedo kotimo nonro to gima yangore ni joma dongo osebedo kata ka ithago Sharon kanyo iwacho ni en janyuolni en kwaru en dau moro ma samoro wacho ni oyo ana winjo ka gima joga samoro onge ng'ama rito yo makare kantiere dala kata ini wacho ni oyo ng'ama dong gi dani kayo onge we watere dani kar kacha mondo mi odhi oriti magi jok monego bed ni miyo arita moro moro makare nikech moko kuom gi bende nigi tuoche mopogore kamano to magi jok monego bed ni chiemo jok ma bed ni rito ka gin timo rako onego bed ni gitimo rako e yo makare sigana no kano nyise owacho ni oganda mathoth ne gimor ka gineno ka gikawo jonyuolgi kendo gitero kuonde mopogore opogore mano bende en paro moro madonjo ni mar koro jok ma kawo jonyuolgi ka tere gym tero gi mondo gitimo rako gik matimore ka gi ka moko onge kod mor ni mar jonyuol moko kama oketgie en mana thagruok iwinjo kae kako ndike nitie jok moko mawacho kanyo ni nitie achiel kuom jok ma tiyo kanyo machon wacho ni former worker owacho wiye kanyo ni nitiere jok ma ni kore neno ka ituono nyaka chiemo iwacho ni iketogi ma gibed kacha ka gionge chiemo mago staff mantiere kar kacha iwacho ni ok konygi kata weche go mag chiemo kata ko mi chiemo tibani chiemo elo bok migo de san kore migo do mana kaka samoro nyalo mi nyambora guok kata mana guok betinde wan gi san moketo ni gi chiemo to mano mako wanga kata mana kana somo sigana ni ana wuon poka ne video kika wuon ni Nyakwar Mgajuang kaluore gi wuodhi mabende nantiere godo kata kamano abro timo sinani nikech ang'eni tipo mare nitiere kata mana mbui koro kana somo sigana ni okinyi makawuono kapok nochopo kaende aneno ka jok ma osebedo ka take care mar bende rito jodongo giroko uniforms mage mano kalapapo cha gi doluen gango Cleophas mach kala machal mar jamna koro kwanyalo mana ng'iyo malo koro ka giroko uniform kala ni nena achiel kuom jaduong kata mana na dani moro ichwado kanyo tineno luth michwadego mano owang'o yamugi kineno jaduong ni chal ka gimose sande mosande nena mana kaka dende chal wach moro malit Cleophas tingeni koro kikete kar kae mano picha moro bende ma ogeng' gik moko mondo kik wane ahinya mondo kik wane gi ahinya kata picha mantiere kar kanyo e tipo no
otem din kata wengegi e gigo duto matimore to jogo ma osebedo kacha ka osechako chenrogi gin pichni gi to ntiere kar kanyo kendo ineno gi gigo ma osebedo kacha ka gitimo. Sharon, ni gimoro ma ok ni kare, magi jok ma osebedo kar kacha ka omi ting' mar rito jodongo kendo kama gintiere gin gi ting' maduong' ahinya, mago ma iwacho ni ma bedo dhano ting' ma intiere godo, iwacho ni humanity gimane monego bed ni intiere go kacha mondo mi ne ni jok ma kama giyudo arita, nikech okelgi kuomi ka jogo nigi yie kuomi ni nyalo miyo gi arita, to koro ka arita no bedo manok, onge tiende gibed kar kanyo. To maen mana achiel kuom ute kata mana iwacho ni kuonde jot ma bende jodongo jotie ma bende itimo negi nonro. Geno mara ni weche ma kamagi ok timre kata kuonde mamoko ma bende jodongo jotie, nikech magi jodongo ma bende onge namna, gionge mbele kata mana chien, emomiyo nigi jot kuonde ma kamago mar mondo mi oritgi e yo makare. Moko kuomgi bende onge gi nyikwagi. En geno marwa ni sirikand kaunti mano ma Kiambu biro bedo katimo nonro ahinya ahinya mar sand makama. Chutho to kar mano iluongo ni kachung'od bura mano ma Kikuyu mantiere mano Kikuyu sub county. Wang'ane mapiyo piyo bende jonyuol osebedo ka ywak ahinya ahinya e gwenge mago mag Nyanduat mano mar piny Kenya. Koro Gavana machon mano ma Uasin Gishu mano Mandago odiochieng' manyoro bende noromo gi jonyuol mamoko ma bende osebedo ka seyo manen sirikande nikech sani en senator e kaunti ma Uasin Gishu. Ne nitiere omenda ma bende jonyuol nochiwo mondo nyithindgi oter odhi osom pinje moko maloka. Nyaka sani giwacho ni nyithindgi nochiwo pesa ma kamano pok gidhi. Mandago koro wacho ni omenda ma kamano ne giwacho ni en mar scholarship. Tigeni scholarship, kichulo scholarship Cleophas, scholarship samoro iluongi ga mane ni disomo ke chul pesa. Koro Mandago nacho ni gitiyo gi nying scholarship mar mondo mi gium weche mang'eny. EACC osebedo katimo nonro ma bende EACC ofuono kanyo. Nonro ni Sharon, mana kaka iwacho, scholarship ka nyabedo gi kidienje ariyo, nyabedo kacha kod partial scholarship, mano nyiso ni chulo nus, to kar tiegruok no bende mi nus, mano mar omenda. Kachiel kod kamano wacho ni full scholarship, makoro in mari gimitimo, in mari in mana wuok, imany mana fare mari tichopo. Bende nitiere mbalariany moko kata kuonde tiegruok moko ma wacho ni oyo kae wadhi miyi gimoro amora nyaka ticket no duto. Ka in ng'ama dhi Finland nyaka bed ni intiere godo. Nonro mar EACC oyudo gik machalo nade. Omenda maromo milion 957 ne ochul kod jonyuol. Mago mano e kinde dwe mar abich higa mar 2021. Ka ne pok ochak ramogi dweche 6 ichako ramogi nyaka Desemba higa mokalo. Mano dwe mar 12. Kae to bende iwacho kanyo ni nitiere omenda ma bende nobedo withdrawn locally. Mano gi jotelo mantiere Uasin Gishu County. Omenda maromo milion 57 ne gigole ka gidhi kanye. Tera ng'ombe ni gole mana gi apisas mani county kar kanyo. Mago penjo mamoko mantiere kar ka monego bed ni girange. Kaachiel koda ka nitie omenda machielo ma bende kore wacho ni kanyo nitiere chudo ne agents. Magi nyabedo ni gin agents matudo piny Kenya kod pinyno mano mar Finland. Koso ne gin magi. Nikech magi gin jok mane ma omenda mano wuok e Aguch County mano mar Uasin Gishu. Wacho ni en Uasin Gishu overseas accounts. Kendo account makama omenda mano gole kata mano chul en milion 257. Sharon, magi gin nyithindo moheo 900 mane ntiere e kwan maromo kama. To mondo minene gichulo omenda mantiere kar kacha milion 900. Japuonjre ka japuonjre ne golo milion 1. To milion 1 bende gole agola, mangiso ni mag wuoth ka bende pok igolo. E kinde ma mago timore, janyuol bedo kama tek. Gisebedo kacha ka gipenjo. Odiochieng' manyoro kata mbui, oganda penjore ni Mandago kod gavana masani poni ne ging'eyo gik matimore kar ka. To ka ne ging'eyo, jonyuol onego bende yudo omenda gi kendo. Mana ng'ini en wach ma bende pod walu machiegni e korom Gajwang'. Pono ne jonyuol ma kamagi biro bedo kiduoko negi pesa gi kata bedi ni duola mano mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi pacho kaendi to nonro margi yango ni omenda bura no mi sirikand county mano ma Uasin Gishu. Kwadhi mapiyo piyo bende migawo mochung' ne weche mag somo ite mar 6 bende yande noselando ni jopuonjre mano timo penj mar KCSE mano mar higa mokalo madiroma 600 nokondikore mano mar yiero courses mano e bada migawo mar sirikal mong'ere kaka KUPS. Kata kamano nonro bende koro yango ni kuom nyithindo makamagi ma bende nokondiko courses kata nokoyiero courses magitimo, moko kuom gi wacho ni omenda ing'eni KUPS kacha mar mondo mi yier course
ichulo siling 1,500. Moko kuom gi wacho ni gionge omenda makamano, moko bende wacho ni koso ng'eyo ema nomiyo nok giyiero courses mopogore opogore, kata bede ni ne giyudo grades mamalo. Moko kuom gi notimnegi nonro kaendi, ineno Polo Uma, nitiere Joan Chepkoech, Kevin Kunani, kanyakla kod Hilary Alusiola. Kata mana magi gin 4 kuom jopuonjre 600,000 ma bende dibede ni nokoyiero courses makamago. Sharon, ei gazeti duto nitiere kumoro piny kanyo madani warangi kendo wanone ane iwacho ka ni Nyanza e gwenge makaluo nitiere jopuonjre mathoth manotimo penj mar klas 12 to jopuonjre gi ne ok gioro kwayo e mbuino mano mar KUPS iwacho ka mano KUCCPS portal kama nokete courses gi tiende nang'o Sharon magi gi nyithindo manotimo penj jopuonjre manotimo penj mano ndieka wacho ni Nyanza many students are scratching their heads about their next move. Jogi duto noweyo thuolo mar oro kwayo kendo mano nosekadho. Thothgi wacho kama ne gineno ni kinde mabiro ok gidhi yudo thuolo kata mar yudo omenda mar donjo mbalariany. Moko bende wacho ni gionge kod ng'eyo kata en lack of information kaka ginyalo bedo kata ne gi register mondo mi giket placement. Sharon hapa ni Ramogi TV no kawo thuolo maro makende mar puonjo ma wapuonjo oganda. Kendo nyako Ramogi Jwang ma en rapar monyo bedo kae ni kinde ka wakelo welo wawinjo gik ma giwacho wang'e ni weno mwasebedo kaka wuok e duolo mano mar KUPS kata KUCCPS mano Daktari John Oluoch osebedo kubira Ramogi TV ka ok nyadichiel ok diriyo kata nyaka londo mamoko mag Ramogi osedhi Radio Citizen gi episodes mago mag KUPS gin en mana bar puonjo oganda ka in gi nyathi jirandi nyathi watni moro to iwinjo weche machalo kamagi manyalo konye to gionge kod ng'eyo do mane gimomiyo wan dhano idhi kon ng'ama chielo ni oyo mino mondi nyathini okalo to notimo penj mar klas 12 courses osechak yier koro oseyaw mbui tere kata cyber beno wach no ken kata cyber no wach ni dhi Huduma Center 54 mantiere pacho ka mondo ng'ato ka ng'ato dhi kacha mondo tim nade mondo ndikre en gimoro makelo wich kuot kendo lit ahinya kineno nyathi mokalo mariek kaka ma nitie kaunti ma Migori miwacho ni nitie nyithindo mohewo miche manokoro kwayo mago mag donjo e skunde mag mbalariany ka nitie japuonjre miluongo ka ni John Osedo osedo kendo iwinjo kanyo ni en total orphan kendo en koro nowere gi wechegi nikech nowacho ni nokonyal yudo omenda mar oro kwayo neno omenda maromo nade siling 1,500 monego bed ni chulo kar kanyo mondo ior kwayo nyabedo ni main achiel kuom gigo mantiere kar kacha Osedo noyudo B- e KCSE kendo kacha nogombo ni mondo dhi kanye Technical University of Kenya kama noda timo kacha wechego mago mag electrical engineering to sani koro neno kanyo ka odhi chopo kacha mondo mi otim ane course mora mora kata odonj kanyo otim weche mag film production but koro kanyo nitiere weche mowacho ni omenda onge kinde ma omenda onge mago kendo gibire yo machalo nade koro sani iwacho chenro sechako kanyo mar timo nade mar manyo ne omenda mondo mi odhi oriwre e mbalariany mano ka iwacho kanyo kod jodalagi mantiere karka an gima nyalo wacho ni ponono ni Nyakwar Mgajwang' nyalo bedo gi thuolo mar konyo ng'ato wacho ni somo bende yawga yore mopogore opogore ng'ami konyo bende kik ilandi konye mar mondo mi oyaw ne bende rangach nikech en lit ka jal kata mana nyathi osesomo matek oyudo B C+ grade matiere kata mana mbalariany to ok onyal riwore gi mbalariany nikech koso ng'eyo kuongo mondi ni nikia ni courses bedo registered juma mokalo bedo nwa puonjo gi ni KUPS koro yaw portal giyaw mbui mar jo KMTC mano mar jo KMTC jok madwa timo courses mag KMTC kanyakla kod mbui mag nyithindo madwa kony kidwaro kony mar sirikal nikech sani ni kete categories 4 mag nyithindo modak kod chan to onge papers ma ifil idhi kete mbui akakta ka bende na giwinjo dwaro maka Sharon mana kaka wacho kinde mokalo oganda ka uthuolo ka iseng'eyo ok ochuno nyaka mi ng'ato omenda ok ochuno nyaka mi fee mondo dhi ochudi miye mana paro no kende ng'adne paro no kiseng'ado ne modong' we mondo mi otigo Nyakwar Ramogi Jwang' nigi thuolo mari nyathi sani oseyudo nyaka calling letter mare giseneno kaka fee rom en mana ng'ado paro ni ero nyathi oseyudo fee odhi mbalariany no mano ma Masai Mara odhi Moi odhi Gato odhi Maseno omenda romo nade kama ere kaka unyalo yudo omenda ni ng'aduru paro kata kok imiyo omenda no konye ng'ado paro yore munyalo tiyo godo nikech ng'ato Sharon kano ng'ado ne jok modak kod John Osedo kata Osedo nomiye mana paro ni dhi kata mondo ior kwayo mari de okonye nikech koro sani kwayo modhi oro karka odhi oro kwayo
mana mar mondo mi odonji donjo kacha mondi idhi bedo kacha e kategori mopogore ok idhi bedo ka joko ma sirkal nokawo idhi kacha ka ng'ama dhi chiwore en owuon mondo mi ochak chulo to courses be sani bende neno kata mana ka jonyuol ywak ni courses bende sani koro oselokre gin expensive nengo gini malo kok mano Cleophas ano ka sachelo seromo mar mondo mi wanon gazede ne apa no wadhi mapiyo piyo donge mano kwantiere ite maraboro ka bende na neno daktari moro nodonjo ne Susan Nakumicha mano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka kaluwore gi ndiko jochiw thieth mano nantiere ite mano maraboro ma gazet mane doma The Standard koro wadhi aparoni ite maraboro aparoni ite maraboro anyway wadhi ni ite maraboro mana ite marabiriyo mara auchiel nyaka rom gajwang wadhi ni ite maraboro nyaka rom gajwang no paroni no nyalo yudo resruok Cleophas no nyalo yudo resruok kaluwore kod chik mar omenda ma bende koro nochwal ka wuok e doho mar apil nyaka e doho maduong' mamalo bende wacho ni gino ginyalo overturn ruling mano mar doho mar apil manyiso ni jong'ad bura adek ma bende nawinjo bura makama mano Justice David Manyanja, Christine Mioli kanyakla kod Lawrence Mugambi koro wanjo ni onge lokruok moro amora ma bende gibiro keto chik mar omenda pod odhi mbele en mana ni giwacho ni jata chenro maduong' mar duol mar EPRA ema ginyalo kawo ne okang' mano Daniel Kipto ma bende ginyiso ni ochopo e doho chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 oduok penjo gimomiyo ni EPRA nomedo nengo mo ka okio mtata gin noseringi doho gimoro ma iwacho ni en osebedo kochiwo achaya ne doho yonyo kanyo ne nitiere kacha Lawrence Mugambi kachiel koda ka Carolina Meoli koda Justice David Majanja ng'eto makamano koro en mana mar neno ni e kinde mokadho kane gigi duto okete tem Sharon mana en achaya kendo gigi duto mano chwal kacha e doho ne gin gi jo Kenya kachiel koda ka apisas mamoko wano kacha LSK mano chwalo ng'ur margi ka giwacho ni oyo sirkal onego bed ni rango kendo jogo mane otere doho kacha kaluwore kod LSK mano wacho kanyo ni sirkal mano ka okalo kacha e National Assembly nitiere KRA nitiere kacha Commissioner General mano mar KRA kachiel koda Attorney General jamosebedo kanya ka chwalo paro ne piny owacho paro makamagi gin moko manyalo bedo ni tero piny owacho kama chalo nade ka ok winj ywak jopiny kachiel koda ka kwayogi e kinde ma gintiere sani kata kane wacho ni en temporary en gimoro ma pod warito e kind tarik 13 kod tarik 14 gin ng'eto machalo nade ma idhi chiwe weche gi duto to ponono Kipto odhi yudo kum mane kaluwore kod achaya mar doho nikech gima idhi bed ka ing'ado odiochieng' no en gimoro ma dhi miyo oganda bedo gi geno kata to e doho niero ka doho golo chung' mare ka oluongi kacha mondo mi dhi penj to kidhi kata kokoni mondo mi chungi mikete timno kaka dwarore to in bende dhi nyime achaya ne doho dhi chopo kama chalo nade en gimoro ma oganda rito winjo ahinya e kinde ma gintiere kanyo kapod wane weche mag doho bende neno mukumu kanyo juma mokalo cha bende nitiere wach ma bende nwalose kotende kod jatedo moro e skund sekondar ma mukumu ma bende nogo oporo kendo ka nosego oporo nothiche oke tich koro sani bende nitiere jal mochung' ne Stomana naneno nyinge kanyo Crisantus Mulini en bende koro nowacho ni nothiche oke sikul kaluwore kod wach mar bando marach mana ni skul no Crisantus koso nyinge Crisantus openjore ni ente thiche oke tich kwani en mana nyiewo bando go en no kochung' ne nyiepo mane boch ni jasto kendo koro tero mano sikul nyirino mano mar Mukumu Girls e doho kendo koro ma moter kacha e county ma Kakamega Mulimi wacho kanyo ni mare nobedo kacha kod jogo mane nitiere kar e sikul mano mane mowacho ni ok en jogo mano luwo chik mano mar gole e tich kaka onego bed ni golo kata kum moro ma omiye malong'o onge kiwacho kanyo ni en mare oyudo kanyo oboke wacho ni gik mano oro ne jagoro mano mara principal mano mar school no mano mar Mukumu tarik 28 dwe mar 6 higa ni montie sani kendo iwacho kanyo ni en nochiwo pache kowacho ni jogi nokowinjo ywakna e yo makare kendo wacho ni an ka koriembe tich nyaka koro achopo doho mondo mi ayud resruok rito gima doho biro bedo kaka ahinya ne jal mabiro yochung' ne sto kanyakla kod jago oporo mano jatedo ten gino mano kelo tho mag nyithi skul ade kachiel koda ka matron mane nitiere kanyo sikul no mar Mukumu ite ma piny kandi bende Cleophas mana mapiyo piyo kotende kod doho bende naneno kanyo doho mochung' ne jotich bende piny kanyo bende ochungo jotije 59 ma bende Susan Nakumicha nondike tich paro makamano ter kod daktari moro e gwenge mano daktari moro naneno nyinge ka mung'ere kaka Brai Ram
Ongaya. Kata kamano nowacho ni lakteche 59 ma bende Nakumicha nomiyo tich. Owacho ni nyaka juniors mag-gi noidh ngas. Koro wacho ni kotende koda kopogore kata mana kaka chik dwaro. Nyaka sani koro doho mochung' ni jotije osechungogi. Kwadhi ite mar 15 bende weche maluoro bomba manotimore pacho kaendi higa mar 1998. Ang'eni wach makama Nyakwar Mgajwang' wasebedo kwa kelo ni chakre odiochieng' manyoro, odiochieng' ma kawuono bende neno weche ma bende Judith Omondi nokele e gazeti. Adani watiek gi Machinglo Cleophas mantiere ite mar 16 kapok wadhi e Daily Nation. Machinglo no ini winje nade? Aya kae owacho kanyo ni tomorrow Wane Machinglo no? Mano ka wantie kar kanyo. Owacho kanyo tomorrow it is wacho ni ero mano odiochieng' makiny venue of our choice. Mano gintiere kar kacha, dialogue nitiere kar ka, firimbi ero seting. Ng'ama oting'o firimbi ni ema kawuono chalo bedo kanyo ni to machielo be orwako kocha be nigi mare. Wacho kacho ni do they know video conferencing? Sharon jogi osomo pachi. Winjo kanyo ni jogo ok dwa allowance. Kata kamano en twak madhi nyime. Nitie jogo ma wacho ni ero wan kiny wantiere kar ka. Kae modani twako bede. Wambe kiny modani twako bede kar ka. Winjruok oseyudi. Bomas of Kenya kiny ji ochoko. Aya, koro chakre kiny wabiro bedo kwa neno kaka twak makamano biro bedo kadhi. Cleophas, watuike nena ni gi gazeti mar Daily Nation kapok adonjo gi twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Daily Nation Nyakwar Mgajwang' nasenyisi ni weche motenore kod somo emosemi pek. Ahinya nyaka luwore kod lokruoge mopogore opogore ma bende aput. Mano yier mar timo lokruoge, mar timo nonro mar laisom CBC nosechiwo ripot makare ne jatend piny. Achiel kuom lokruoge en mar neno ni nyithindo mosetieko senior school kanyakla kod kar tiegruok obed mbalariany obed colleges gitimo nena tiegruok makare. Tiegruok naneno mar dweche madirom 3 kapok ondike gi ayanga e tije. Dibed ni dwoko wa e kinde machon miwacho ni in the 80s weche makamage natimore. Iwacho gi dholiech kanyo ni in the 80s students underwent pre-university National Youth Service Training. Makoro nyiso ni mako kete tim wach mar NYS nok bibedo. NYS to bo mana bedo. Iwacho ni ma ben mana bad sirkal, bad migao moro makoro bedo ni rango ni jok manya bedo ka konyo obila kata sirkal e yore mopogore opogore. Nikech aneno gi apise mopogore opogore mag sirkal. Kata kama ema iwacho ni dweche 3. Mano bang' ka japuonjre osetieko grade mare mar 12. Mano ka entiere senior school kacha. Koro miye thuolo mar timo ang'o? Marido tiegruok mopogore opogore. Ma mano nyabedo kacha ka entiere osomo mano kama japuonjre no nitiere. Iwacho ni home county mare mano kama entiere kacha mobede kacha kod tiegruok ni. Koro kia Homa Bay Sharon Homa Bay kanye mipuonjore gik monego bed ni itimo to kacha bende gin gik machalo nade mabiro nego bed ni itimo. Iwacho ni magi gin weche go mag community service. No winjo kacha ma achiel kuom paro mano chwal to weche mag community service gi Nyakwar Mgajwang' gin mago mane wacho ni gin nen pre-university training program. Mano nen National Youth Service Pre-University Training Program. Mano nen NYS PUT. Mano nitiere higa mar 1990 ka nentiere kar kacha. Tiende nang'o kiwinjo gigi duto ka gitimore kar ka. Samina nogi en moro manyabedo kanyo ni iyudo thuolo mar tiegri gik mopogore opogore. Sharon sani nitie kuma dier jogo makia rito jok madongo. Iyudo gik matimore Thogoto. Iyude kacha thuolo mag dhi e dala jodongo. Nitie dala jodongo moko man Rapogi. Nitie dala jodongo moko man walimo e kinde moko kan wadhi e gwenge ma Sigomre. Mago CSR ka ditema. Ka kinde ichopo kar kacha mondo mi ne kaka oganda beno dak. Ka rito nyithindo mong'ol, nyithindo man gi ng'ol mopogore opogore. Nyithindo modak kod ng'ol gi kama gintie de karito de kachielo koda kamine mamoko mon liete. Nitie ute mon liete moko, nitie moko man Sega kuom ranyisi. Washinda chopo Sega kacha. Mondo miranga neni Sega Township kacha ka intiere kanyo ere kaka inyalo ywe apaya obed maler. Sandi nyithindo Sharon makia okia ywecho, okia pecho, okia fuetho. Ina maro bitete go fuadho moro maber ka ing'ado kata dake gorofa. Ingene aina bombe bende samoro. Koro sani iwacho ni en mandatory 3 months nyaka to itim gimoro e gweng' kacha. Kendo iwacho ni kacha ka en golo kwekwe nikech ando kama donge ing'e Ford masa moro mako ga nam ka opong' Ayasin. Ka gimako wan gi aora moro tok dala iluongo ni Wigwa. River Wigwa. Iwanyo kowuok malo koridore gi nying mopogore opogore. Depend ni kanye. Nitie jok maluonge ni Auji.
iyudo jomoko wacho ni makalo kameta cha opogore mano mana uji makalo yo manyata koro iyudo ni ka en manyara iluonge ni auji kochopo piny ka Nyalenda koridore bi koro en wigwa koro iyudo ni nitie kinde moko ma wigwa ni kwegi kata hyacinth gi omako iye kendo tegno e yo moro makare manyiso ni weche moko nya timore mana ora ma kinde moko ninyalo ket yie e iye to ringo kanyo madhi donje nam lolwe nantiere yodunga kono chieng' Jumapil kendo iyudo ka gigo odinore koro kodinore kamano en ting' mag jok mage ok ana ting' nyithindo wan kinde ma wanodongo waneno kacha ka nitie jok moko mantiere gweng' kanyo mane nya donjo to betogi to gologi oko ninyalo kuny kata bathe kanyo mondo mi omiye space mare mondo osudi jogi nobedo moti kendo moko kuomgi ne wasekowo koro onge kendo koro onge kata jok mantiere kar kacha neno mana ka nam opong' aora no opong' jok ma yare onge ka koth obiro matek cha mane miyudo ni pi muome kendo donjo kuonde mopogore opogore jogo mantiere gwenge ma kapuothe jogo maridore malo kocha gi gwenge ma nam thoe kata ka gi jok modak katuoro nam pukore pi pukore kendo wuok oko to gik moko ma oganda nyalo bedo ni nyalo reso nitie gimoro ni ka pi ogolo lo e gweng' mamalo kendo ridore keto kacha bedo mathany koro kendo pi bende kobiro mane wiye kacha sediments mane wiye ka iyudo ka koro pi oewogi kendo nam koro ni mana malo ka we warita neno kapo nono ni chik makama ibro bed aktim makama ibro bed ka iketo chik dong jatend piny nowacho ni gigi duto idhi ket mana kata kamano pok ocho bade monyiso ni adier osechokoke kata kamano warite wane kata kamano wacho ni obro bedo kokadho gi donge kokamano Cleophas wach machiel momi pek kaendi mabendo bro bedo kwarango kata kamanya kwaram ga John kech ka saa oseng'adowa e ite mar 12 pondono ni inyiew gazet ma Daily Nation ntiere senator Mama Sabit gi sane nyinge Mohamed Chute ne entiere gi kambi kata e higa mar 2009 piny owacho nochiwo ne tenda mano mar siling bilion 2 mar mondo mi oger godo yawo mongere kaka Badasa Dam e gwenge mag Masabit. Ing'eni dina bed ni yawo makama oger ma utieki dino konyo yawo ahinya modak e gwenge mag Masabit nikech yawo makama nanego bed ni ting'o pi maromo 5 million cubic meters to dene no tipo mantiere bathe kanyo wago mos no kinyal nene i newspaper nyakwarom ga juanga tipo man kanyo nyiso kaka yawo makamane ne ticket onge yawo mora manoger bilion 2 no nochama kamano modhi wacho ni moko bende chopo kar ka wacho ni en mana empty land ka entiere kar ka iwacho ni e higa mar 2008 ma en sirkal mar Mwai Kibaki kendo mane kama ne dam no chak gere kendo kama entiere kar kanyo higa mar 2010 mane 2009 ema koro gino chako iwacho machane mana blueprint mano ka nentiere kar kacha e higa mar 2030 mano wacho ni kacha 2030 vision mano kama nentiere vision 2030 economic development blueprint nyaka sani koro ero en senator gigi duto bende dhi yudo ratiro aya magi gik mabende dwaro winjo Cleophas adamulo ite mar 2 gi mar 3 bang'e imul ne nyakwaram ga jong' mana matin e ite mogik bende naneno weche moko mantiere kanyo ite mar 2 nitiere paro moro mochwale od bura gi jaod bura mano Masuna West mano Francis Masara paro mar neno ni ponono ni kak nitiere kethruok mar keny ji owere makare dani ywaruok moko mabende osebedo ka nitiere koro wacho kanyo ni MP6 simpler cheaper way for couples to divorce mano Masara MP mano ma Migori West ka nido thuolo wanisom bende ite mar 3 bende kotenre kod chike mabende manyien mabende jod bura dwaro mar mondo mi okete tim naneno kanyo jod bura Makimilili Didmas Barasa bende nochwalo paro moro e od bura mapacho kaendi mano mar neno ni lokruoge mopogore otim ne duol mar NTSA lokruoge makamano kotim chik biro bedo ka nitiere kanyo maponono jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho kaendi Kipchumba Murkomen ema bende biro bedo ka yango ni fares iketo e yo machal nade bang'e ni sani riwruoge mochung' ne matatu emosebedo ka keto fares mopogore kaluwore gi chal mar kor lwasi dibed ni medruok e nengo mag modhi kanyakla kod mamoko Cleophas kwatieko inyalo liedhanegi gazet mogik mar Daily Nation ite mogik mar Daily Nation kod mag jwang' ite mar 38 gin weche mag tuke ka ng'irango kar kanyo nitiere tim Kenya masani dhi nyime kod wechego mago mag Commonwealth Games ma bende nyakwaram gi jwang' wakelo ni pile ka pile wechewa mago mag manyien mago mag migago ang' bed ka yang'ane duche ma kawuono Kenya dhi bedo kata ka rieny e tuke mage e ite mar 20 kod 39 ino kanyo coach ma Nigeria mano bende koro wacho kar kanyo nitiere World Cup mag jok ma mine Sharon mana gisebedo ka gidhi nyime sani gichopo e rounds of 16 kendo bang' jok moyombo kanyo gidhi e quarters
ma bende dhi bedo kacha kod timbe 8 koro ka gin kar kacha tiende nang'o kinde ma gidhi bedo kar kacha. Nigeria odiochieng' manyoro nowuok kamodhi 0-0 kod timno mano mar England kendo nomedgi extra time ma gidhi e penalties opich achoma mane Nigeria oyudo loch mane England oyudo loch gonde 4-2 magi penalties odiochieng' manyoro. Australia gi Denmark nok gichopo kata extra time mapema ndio best ne Australia iwacho ni ne gitieke chon gonde 2-0 Denmark odhi dala kama gintie kar kanyo. Bende tuke odiochieng' ma kawuono tim mar Afrika madhi bedo kar kacha ka gocho en Morocco kod mano mar France madhi bedo kacha saboro seche mag Kenya ka kachiel kod ka Colombia kod Jamaica tugo mar gidhi chopo ka chenro mar mbako rumo sabich koro korumo wadhi bedo kacha ka warange Colombia kod Jamaica gidhi bedo kacha ka gigocho e yo machalo nade. Kata kamano sani koro girango ni ere kaka gichomo quarter final. Sani onge tim mora mora mar Afrika mosechopo kar kanyo moseng'ado otiko no mak mana Morocco warito winjo ni gidhi gocho e yo machalo nade kod timno mano mar France odiochieng' ni ma kawuono e ite mogik kanyo ema koro nitie weche moko makoro iwacho ka ni Sugar Barons ero ka magi ni jogo manyabedo ni magi gi achudhe kama gintiere kar ka kendo iwinjo kanyo ni jogo ma rego sukari kata ma rego niang' bende koro bedo kanyo ka okorege paro mar oro sukari mawuok e pinje kata magolo sukari kawuok e pinje maoko ka koro sani winjo ka achudhe gi dhi kawe kacha tons maromo 120 kod 200 mantiere wiye kanyo. Bende bathe komachielo kanyo bende singo ma bende jatend piny Kenya no singo mano mar chiwo tije mag pinje maoko ne oganda ma pacho ka. Koro wacho ni inside states plan to create 1 million overseas jobs per year. Tije go dong dagi ket mane pacho ka endi mondo nyithindo winje wega. Koko mano Cleophas Agoni rokomano ko sintiere gi wach mugi. Ono tega kanyo waro maroma koro dong idonjo gi twak kidonjo gi twak mokwongo wanang'o ntiere mondo mi waikre chenro mar mbakoro. Kok manya korom ga jwang yienwa mar mondo mi wakaw yo matin gazet momore e kind Standard gi Daily Nation idhi mar mondo mi nyiew man kaka wasilidho ni gazete ma kama gintiere kod weche mag siasa, weche mag ohala, weche mag tuke, weche matimore pinje maoko, bende tije bende moko jalande iye ka. Koro kido thuolo inyiewgi gi kanyo bende makiluwe nonro e giko mar nonro mar gazet dakika na 16 tok saa 1 wakaw yo matin aduogo gi twak e chenro mar piny. Koro wang'e ni chenro mago mag piny owacho ma bende jatend piny Kenya no singo mar mondo mi dar odiochieng' ma kawuono mar mondo mi gepe mago mag piny owacho odar duto te e portal mano mar eCitizen bende biro konyowa e yo machalo nade. Mane twak montiere godo kik di maboro.